LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ni life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae, kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Check records mag bank. Jusiku mane check data. Zero kusuke. Check data zero. Joma be check mana data. Ah wale monde ah bank mama be bacha ngana. Doluwa die. Kom namba uche. Kom namba uche. Ni nimeka. Ineno man to kanti inaje. Mano kanti wa. Anyway. Ega dije. Ma riamba diere ma de. Kom namba uche. Bene nimeka. Adier ma. Uruacho kiko ma. Owino. Bwana giwacho ni. Bwana gijawacho. Maja siara. Ah ah to dong sabo nokel gino ne wadi. Kom namba uche. Kom namba uche. Bene nimeka. Adier ma Nyasaye. Iluongo kom namba uche. Nikech mane bank machiegni kodu. Wale monde pause. Unge bank ma banks adi gino. Menya ne wang' ng'ano. Modhuro bana wan Wacha ne live. Wan banks lakini imekuwa kuachi dholuo kaka ma Homa Bay bana wapogore bwana. Gidhuro kanyal kwano kwano mondo udhi kwal bana. Bank pensia mane. Donge bana banks ng'eny kwal. Bana emomiyo an ka bwana. Sani an ka Jeff nikech bank mamchale. Ineno kaka iluongo niya. Ah but ina ina machiki mondo kode. Roundabout. Era ko wacho ni bank ma Homa Bay wacho dholuo. En dholuo. En dholuo. Machiegni customer. Dholuo. Machiegni customer. Nang'o? Ichek adita kithuolo oko. Ne wacho nang'o? Igomb check adita ni. Mano option wa. Mara tu. Idwa luth. Idwa luth. Mano ng'a? Uriambo no. Adier ma Nyasaye. En kindu ka, dong en kindu ka. Koro jokindu oriedo bwana ma line opong'. To na koro iluongo ni counter number 6. Count ah. Baba makindu ma yawo mawacho dholuo. Kom namba bedo machiegni. En e yo maber kod lakini makindu ni mawacho dholuo. Bwana okikona ni anyalo google ni iwinji ni ati nokele tich adi. Bwana in kecho kitim transaction gi bank makindu. In paga ni kindu ne ga gi bank. N1 mawacho dholuo. Aya Ana jasia. To watiyo maber. No, roundabout ni kanyo. Ne wawe bank. Ne wawe bank, wawe roundabout. To kata kidonjo roundabout, pod Homa Bay no ema kinyiewo gimoro gi e supermarket timiyo gi alufu. Tirito kanyo gidhi manyo change kuom japiny. E cho mwalo. Gidhi manyo change. Nidhi idhi gud kaka cha gokinyi. Iwe kidhi manyi wil alufu. Kwani change manyo distance mane? Mar alufu. Eh bwana. Kaparo chon kaka ne nikelo matek. Wach Homa Bay. Wach Homa Bay mwacho wacho kama duo. Obed mana mar. Mane en live. Obed mana mar Jathum. Kik wasok wang' jowete. Jothum. Mae. Jothum. Kik wadhi e bank. E jo Homa Bay mo introduce kawuono. Koro wach mar bank. Tafadhali. Wach mar bank jatelo. Wach mar bank. To wapos. Jeff, gima lit en joma Bay ng'eny ka moingo Josiah. Ma joma Bay, joma Bay, joma Bay. Kwa joma Bay ng'eny ka. Bedo kamano samoro. Birds of the same feathers flock together. Inyakwa yie lot. Twende nalo. Waseyielo Don Camilo jama Bay. Onge nyaka mar jama Bay. Na office governor kata kaka chalo ma Homa Bay dipim disen dineno. Sawa duto wayie gima felo ji, gima felowa en bank ema felowa. Nyakwara mogi luonga no mari nasho mari chieno jemo ne mbele. Chiene mineno mbele ming'ondo. Chien gi kamera. Ming'ondo. Ming'ondo boka ing'ama riek. Chiene mineno mbele ming'ondo boka. Kawuono wan gi badini. Iluongo ni baba wach nyinge. Otile Nyabayo. Otile Nyabayo. Wuoyi ma handsome woman away. Owacho ni en kapok onyombo ni ati onyalo pidho nyithinde to tim pidho wiye mondo miye preparation ma koyudo nyithindo to en ng'ama responsible. Ong'iyo gi pith. Ong'iyo gi pith. Moketo restriction ne wiye mondo kik wala. Manyiso ni kata nyathini ibiro mi chike. E ok itho wuok awuoka oko kamano ka yier wiche mobedo mokedo surududu. Otile Nyabayo. Kapok uwinjo Otile Nyabayo, wan gi msanii ma bende obiro tene iluongo ni Abong'o Jakabwana. Abong'o gini. Tafadhali. Abong'o wach na Kiswahili mana matin. Introduce. Ji wacho ni ojo maber Kiswahili. Jo maber ni kia Kiswahili bika. Abong'o chunga. In life. Aya koro winji niya. Jo maber kia Kiswahili. Abong'o wach ne jo Kiswahili. 2 minutes kiki wach dholuo. Asante sana kwa wanao tutazama. Speed mimed matin. Mano ne walewe. Kiswahili nyaka kwan. We we mbwakni. 3 2 action. Kwa nao tutazama pale kwa social media, Facebook, mtandao. We nani? Social media pale. Mtandaoni. Kwa wale ambao wanatutazama kwa mtandao, huyu ni mwanamuziki mpya ambaye amekuja kuwaletea wimbo mpya ambao amerekodi hapa kwa Utawala Studio. Tafadhali nendeni pale YouTube mwende mkamsupport huyu, kwa sababu msipomsupport basi hatafika kiwango cha lengo lake. Wewe kidude. Gladys Wanga ing'ama riek. Nyaka niketa ng'ani e line Kiswahili. Anyway, chako Kizungu. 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 Waziri support Brian Nyabayo, Otile Nyabayo. Yeah, this is this is a Suban material. Brand new. This is a Suban material, and it's coming up with good vibes. Okay. So tafadhali, just go and support this guy and nendeni pale YouTube. Tunamfungulia YouTube sahi. Sahi. Tunamweka nyimbo sahi. Sahi. Porwane Kiswahili baba hapa ni. Yes. Ana na tunamleta sahi live. Okay. Live. Ah, wacha ne live. Kiswahili. Wacha ne aye malingane. Wacha ne live. Mali wa Kiswahili. No. Jeff ani loy gik mang'eny no, live na kiko. Onge kaka dhi survive. No. Idwa kaka live na Kiswahili. Koro we aloy gimano kende. Ikano. Yeah. So guys, kama kawaida, karibu Utawala Studio Jatali. Bila Mos, Kiki Tense, one live. So tuko hapa Utawala Studio, Jeff Nyatanga kama kawaida. Leo tumekuja na ukijua, ukituona bwana, ukituona wawili jua tu kuna mambo. Mbiu ya mgongo. Wahenga wa hapo jadi na Jedude hawakukosea kufoka na kindakindaki kuwa matako umeambo. Haya, koro wadwa ni wamoke. Gima dwa ni kongi chak na go Jeff, mai tumijuo. Gima mai gima dwa ni kongi asai, angeni ni ingi miparo jak. Anago. Otieno mawande go monde. Ema tuoni no. Okay. Ema na okay. Okay. Iluongo ni a Veno Nyajogodo. Wachako gi Veno Nyajogodo. Venesa. Ma Veno. Ma Veno. Ok en Venesa. Veno Nyajogodo, ok en Venesha. Aya. Kasto wadwa ni ya. Koro simbe mkopa ni to ng'ato make. Nikech mae machuli. Mae machuli. Mae machuli. Ma a to ma jolwedo. Koro beda ne bed. Ochalo watu, mano watu. En nyago tu makata sangade en watu. En watu. En para. Haya, ngapora mo koro bed chonjo. Iluongo ni Otile Nyabayo. Otile Nyabayo. Yes. Otile Nyabayo. Odni ema nwagole Awilo Longoma. Modhi sani trend marach. Kata kokiawa to ong'e maber ni Awilo Longoma nowuok. Ng'ato ok nyal wuoyo. Fally Ipupa. Papa hapa ndo alitoka tukiwa na Jeff. Alitoka. Alitoka. Alitokea hapa. Alitokea humu ndani. Jamani, hata huyo Fally Ipupa mnayosikiliza huko alitokea hapa humu ndani. Koro. How to father do? Father werigo ka. Father koro kuwe. Wakelo nu jathum iluongo ni Otile Nyabayo. Otile. Otile Nyabayo. Otile Nyabayo. Engineer. Baba. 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 Tene ma wuode go mondi ne. Otile Nyabayo. Otile Nyabayo. Chomane jogi. Otile go mondi. Nyabayo kelo ngolona. Wenda ne wero go nyako. Nyanu machunya no yiero. Wewe. Wendo nyasuba nyajogode. Jogune mera herawa. Wendo nyasuba nyamaguna. Wewe. Kule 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 kule. Otile Nyabayo. Sama untu werode. Ubedu kuparo ni nyalo chunye mano yiero. Owacho ni wende ni otimo wang'o. Owero go nyako. Ok owero. Owero dhia. Rombo. Pok owero. Pok owero. Be nyako ni nomiye heartbreak? Nyako ni nowe? En nyako motime nade? Mohero. Nyaka gi sani pod wadhi maber. Achako manyien. Nyinge. Iluongo ni? Otile Nyabayo. Otile Nyabayo. Like ang'amo ni ndiko gimoro, ang'amo ni ndiko nyingno kumoro mondo kwayaw YouTube ni pap. Ok odhi mbele ka jogi pok oshare. Wawe dhi mbele ka iwo wang', kendo iwo wang' seriously, waweyo gino iwo wang'. Bede iwo wang'. Yo kila share gino. Share the live, share the live, share the live, share the live, share the live. Welo chalolo. Nyaka sani welo chalolo. Wan gi MC. MC ndio kompenda amani. Jachien wero Nyasaye. Long kata nyaka kuodhe. Mpenda ma? Mpenda amani. Jachien wero Nyasaye. Ang'o ma nyaka kuodhe? Long kata nyien nyaka kuodhe. Bede chuni. Yudori kise kuodho. Wan gi Madi. The mayor. One and only. That's wan gi Kwach. Don Camilo. Don Camilo. Karibu sana Utawala Studio baba. Hii ni inokwa dweri. Ini ni guest. Ini ni guest. Ini ni guest Dembri. Kwach. Sibuor wanyalego. Sipoi. Meru kata mit baba we monge mit me. Toka kweru ni njaga nyaka mo ni a anu ya anu ya dhi to ni ya dhi to ngina ne jomose jomose share ka ngamo share comment no share comment iwacho ni done una share alafu unasema done ha share done share koro tumo za makobyo na wacho ni otilemo wadigo mondi tondero ndo kelo ndo mana mi line line no kan ha mi line three pick. Tilemo wadugo mondi. Tode dode. Nyabaya kelongolona. Tode dode. Tilemo wadugo mondi. Tode dode. Nyabaya kelongolona. Tode dode. Wendani awero gonyako. Tode dode. Nyano machunyano. Ah, wewe gishe. Gishe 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 gishe. So kama kawa tuko ndani ya one and only house. Not one and only. The only one. Oh, the only one. Oh, nitika one and only. Akia ka studio moroni oko kanyoto sawa bati yeka. Utawala. In live wacha wacha. Magic touch. Magic touch tiendene ya ibiro kaki yom yom timuli gi magic kakwa temone. Titegno. Our own magic. Titegno mechawa. Yeah. Shiro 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 abongo. Abongo. Abongo kuja. Abongo. Shiro Mushai Odongo. Oh nyako. Yo yo. Yeah, yeah. Musa, watu ni Musa ba chwadeli wata. Oneno. Mkopa na mani chole mumosie. Akeni bineno kaka ikeni bineno kaka wamosere kwa all. Yani ukenya neno Abongo. Shiro Mushai Odongo anakusalimia. Shiro Mushai Odongo. An man ge mic. Sikijai. Wache. Shiro Mushai, hi. Ni Musa kizungu. Shiro Mushai. Shiro Mushai Odongo, hi. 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 Hi, akopogere hi the belle. No no Wache wache moro manyalo golo gimoro Europe. Haraka haraka. Shiro Mushai Odongo tuko hapa. Yeah, kizungu, kizungu. Oh, kizungu. Kizungu. Kiswahili. So we are here, Shiro Mushai Odongo. We want to introduce another guy here in the ground. Is my brother, is from home. Wada mawija kama no dikelo pesa kwa Europe. And we would like you, you've been supporting a lot of artists. So we are one of them. So with this guy here, you can also just support him. He's growing. He's also my brother and I love him. And I know you love artists. So support him. Ana, yeah, ana tools. Hapa sasa tunasema tu vitu za ukweli. Yeah, ana band, complete band ana. So mtu anaanza keyboard. Na ametoa ngoma kali hapa. These songs are hit songs. And umetajwa hapa ndani pia. Tafadhali you can support him, but don't forget me too. Wanene kama mano konyo wa. Haya, Omari be wanago. Waduoko ka. What gino malero mari. Wadwa ni koro wamoko gini. Wachako koro manyien. Jogi nyalo ng'ewa ma wigi wil gi jathum kabisa. Jathum nitie wabiro. Jogi nyalo ng'ewa ma wigi wil gi jathum. Koro gima wadwa ni watim. Wamoke. Wamoke manyien. Koro wamiyo jathum ni time owere thumbe. Mowere godo? Nyako. Baba. Kanyo. Emi pause. Pause kanyo kama. Wami jogi thum. Wamiu thum. Wachako thum ni manyien. Sawa. Wamiye kanyo. Moralo. Moralo. Ambuaro. Maraj baba. Maraj. Josuba dopo wewe kama waingo. Josuba. Baya. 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 Awezi haya. Koro. Guys, tunaanza hii kitu fresh. Kati mudu mana banda. Katoki mudu bando kawana. Yeah. Wachako gini. Etiende. Morale ni ile ile. Abongo. Ode. Morale. Morale ni engeli mane baba. Ile ile ama ule ule. Mora. Ile ile. Morale ni ile ile. Umali ema wacha. Morale ni ule ule bwana. Kazi hizo ni u tamore. Koro baba wach mareno. Morale ni ile ile. Abiro. Pulo. No elango. Book no elo tandiko. Oh, book mane. Yes, book benone elo book tandiko. Mano book mane. Ano book cha. Book. Book. Mana ma book. Book mane. Pogro kit book mane uoe. Book mane. Mie la ela me. Nige life life. Oh, ene kwenze. Oh, ene mendiko. No ndiko Bene ma elo na. To ini ndiko. Bene elo book tini ndiko. Oh. Koro wawinji. Josuba gi ohero ndiko. Kende book. Okene book mane sani ndiko. Omuchicha no ndiko na uma. Oh, Josuba gi ndiko. Josuba gi ndiko. Bwana Nyiribe okrum. Mama ni sema nachogo sunya Migori haya. Ekuni nitie kuone moko mwaga kage chong, but it's okay. Wang'ade kano. Nikech. Thumne. Wakete YouTube. Sani. Iluongi nang'o? Otile Nyabayo. Otile Nyabayo. Ok wach kiywa. Otile Nyabayo. Jomoko ni koni, nyisgi. Otile Nyabayo. Ywak kaka ni jogo Nyabayo. Yes, abongo osebatisa. Sani koro wadhi maber. Kendo med promoter. An bende ubudho kwa chombe. Yeah, it's like that. Otile Nyabayo. Baba, on in front was on front. In front. Mano mano yudo. Mano yudo. In front of you guys. Baba, I wish you luck. Kizungu maber wacho niya. Before you. Makia kizungu. Koro wuoyo wacho kizungu koro wacho maber koro wuoyo. Before you. Chaki, can you need me a point? Can you me a point? Jolo kaneno. Before you to max. Before you in front a of talented guy from Suba. In front of you and 5 marks. Before you and 15. So you can imagine. Known as Otile Nyabayo. So before you, but after in front. Before no me. Before in front of you, kata before you. Wakawa 20 kokoso kwa kala. Isewacho Bas mano 20. Baba. Yes. Otile. Yes. I wish you luck. In everything you do in music, it's only you who can change your story. Ayudi maber. Awinji makare. Iwinjo kawacho ajuoga? Iwinjo kawacho dayo moro? Hapana. Iwinjo kawacho mama moro? Wawacho re. Ok owacho kata rombo. Wacho re. Ok owacho. And whatever you believe in, eh? Yes. Ema biro golo oko. So this is what you do. Fanya kazi kwa bidii. Gol pombe. Boni, jasubida advice. Kama mano masuba. So this is talent. Abongo poko wuoyo. Vile mnajua abiro. Bongo ne kizungu. Vile mnajua guys, what tunafanya as Team Utawala Studio, we take talent and we push them forward. So this is another talent we introduce leo, being it's on a Wednesday. Yeah. Tarehe ya 14. 14. Naam. Otile Nyabayo ni msanii mpya from Utawala Studio. For the first time he has done his song with us and we are very very much positive with him. Yeah. Mana kaka uwinjo wacho. Yeah, okay. Yes. An mawacho. Okay. It confirm. Koro, tafadhali tu bila tunafanya kila siku kwa support talent. Wa support Otile Nyabayo. Tunamfungulia YouTube kacha. Kasto nika kawate mdoni. Otherwise, thank you so much. Ngoma hii inakuwa pale inaitwa Veno Nyajogode. Baba. Yes. Nisijoge giminya legiso. Welo ng'enyika. Yes, welo. Kanoji ni miadi. Nichema kwa madhao. Kanoji nimechema kwa madhao donge. Aya, machini. Yes. Amor. Kano Utawala Studio. Kawuono release thumbena. At least on my side diketgi YouTube. YouTube idhi manyo gi Otile Nyabayo. To maduong' madwaro en support nikech aonge gimoro amora. Midwaro koso mikwayo? Yes, gima akwayo en support nikech aonge gimoro amora. To support ema nyalo konyo ng'ato magole kuma entie makete kama chielo. Koro en mana kwayo ni unyalo konya. Kaka in humble, ibed abeda humble fans be. Yes. Yes, adi humble mbele fans. Kiny ka fan ose subscribe ni, ting'is fan o unsubscribe. Kendo abiro medo bedo humble. You promise madongo baba. Ma kamera. In live. Yes, abro medo bedo humble yani. Sani, no, sani in gi subscribers adi? Zero. Sani aonge go kata achiel, an gi zero. In gi zero. Dong, Yes. kaka iwacho ni zero mamit. Yes. Ka kiny idonjo K, koro iting' siandani. Iting' ating'a pieri. Achak tunjo. Ah, we tunjo. Wajiwo Otile Nyabayo nyakwara mogi. Joma winjo wa te nyakwaro Migono Utawala Studio. Mae dala onge kamoro. Wan gi Ema nyeri te tanga ong. donge. Bas en niya, Otile Wuon Nyabayo wacho niya, oywag gi pi wang'e ma fans. Miuru support. Owacho ni udi madongo mag mula nie polo. To kwa fans mondo okony owuog Nyasaye, omi udi mag mula kapod en e piny ka, ocham. Kobiro e polo, odag e kata malum donge. Yes. Ok kamano. Kamano. Fan owinji biro mi support maduong' kabisa. Iluonga ni MC Nduoko wan kae. Lich kaka lich. Ok kamano. Kamano. Nduoko wacho gimoro ka. Nduoko dak Awacho. Awacho. Ne pod washare link. Oh. Nduoko nwane gi wacho. Awacho ang'o? Ode mar mula mane. Awacho niya, Otile Wuon Nyabayo wacho niya, oywak gi pi wang'e mochwero remo. Udi mag mulo ogere polo magwa ka wasedhi e polo. To wacho ni fans mondo owuog Nyasaye, mondo ode cha omiya gi piny. Kadong kamano. Kamano. Ocham ken ka. Ocham mula ne ka. Gi ka. Kodhi e polo, oyie dak e mar lum. But pod en gi gikeni mopandi. Gikeni pod nitie. Ok an mawacho, ndike e muma, ok ni duoke mowacho. Asanteni sana. Yeah. Wamari ni wacho. Yeah. Karibu Omari. In life. Oh, nyikwara Mogi kaka pile ma pod Omari Nasho mari chien ojamone mbele chien mineno mbele mi oko. Iluongo ni Omari, dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Kineno ka wuok all the way from Nairobi, my friend, this is more than serious. It is just it is more than just music. Bwana gini okalo talent. Gini koro iluongo ni msanii. Iwinjo? Manyiso ni koro bedo in obedo gima duong'. To wan onge ng'ama wase endorse monindo e lowo. To ok nikech wan, nikech un. Kanyo. Koro wabiro kwasare kendo. Baba Ni focus ka. Mae machuli. Focus. iluongo ni Otile Wuon Nyabayo. Otile Nyabayo. Otile, awinjo ka juogi koro chako Yes, miago. Otile Nyabayo. Otile Nyabayo. Nyabayo. Wachane kamano didek. Otile Nyabayo. Kendo? Otile Nyabayo. Mogik. Kendo Otile Nyabayo. Mano gima koro yom Otile Nyabayo. Pok wayawo YouTube. What? But bang Wayawo. but bang mane pap. Jeff yawo. Iwinjo? Gima green. No, no, no. Anene. Yeah, Koro nyikwara Mogi. Ma is an artist wende mit. An Jeff nokona kar Nairobi akoni tangane. Obilo na matin. Awacho ni "Ah, mano nyaka bi ane. Taendi an Kisumu. Menyu Utawala bwana. To kendo kiny idhi gi ndege. Yeah. Jambo jet. Yeah. First class. Iduogo, Iduogo, iduogo. Ikete kata matin jatelo in bedhe bodo Utawala die. Okango cham. Anene. Oro jok macham. Anene, okango nocham. Koro nyikwara Mogi, an nabiro gi gari but koro adok gi ndege. Just because of this guy. To ok ochulo, indeko wiyi ka ng'ama ochudo nade. Okay. Otema atema. Idhi maber. Yeah. Koro wadhi ure Abongo bo wuane. e YouTube mondo Awuoyo, abongo imany. wuoyo. Makwa yawo ni pap. Tiyud abongo. Simba nyaka wuo, ma wuod gi winga. Debi wach Kizungu. Ma wuod suba wuod ma wuod. Awacho niya, oh, ma jathum wadwa wadwa to en koro kochako. Gima onyalo timo en Jomoko samoro ok kawi serious kapa ni imbi chako. Ma ng'ama osewer ne Ruto. Ai kawuono nende nende kwede nda nda nende nende maber. Wiu. En ma en modhi moloro thum ne are pa nilore nang'o. Pause. Kama idhiye no. Jopiny ong'eyo. Kama idhiye no. Aye. Mano en. Mbele. koro mandi Otile Nyabayo. In fact ma jiranda dala. Owadu. Ma owadwa gi dala kocha. Wan owete adek ma wasolo Bontija wasolo Suba. wasolo godo anyuola achiel en be en Bontija Suba. Oh, ka ng'ato kublus to Emu nyalo follow uko embu support YouTube. Suba Tok ni an weya Baba, abe an ka. Okija Suba go. Koro ma bing ni boy ni chako support e uru mondo mi embo sud mbele thum okelo kanyo manyien. In fact kata kuwinjo thum thum nigi message to en gi touch moro ne ng'ama Mano to magic touch. Mano to iparo ne. Mama mano magic touch. Nyako moro amora mantiere e hera ibed gi chuori apani love kusea mabor to winje ne veno nyajo gode no moda drop kanyo no mondo mi uwinj ane ni to thumno chal nang'o. Ba, welcome in the industry baba. Sawa. Iti matek. Sawa. Ayo. Nyaka sani wawacho ni erokamano maduong' kuom wenye wametuview, kuom wenye wametuwatch, kwa wenye wametuona. Ikiwa simu ya mkopa ama simu sio ya mkopa. Wan gosiepena moko Tunawapenda. wan gosiepena moko kama bende nyaka itaje ng'at machalo kaka Chogo Nyachali nosebedo kacha chaendo ka en bende en kodwa. Wan gi Edward Pignis. Collins Onyuka wuod Kibiri. Mano nok adwa nataj sani, en adwa naket ne room ne mondo ai ketho. Ah, to Mwese donjo kawacho ma temperature change. Akwongo wacho jomane oko, Atmosphere change, jomane pok ka. ochange. Jomane ka koro kachako jomane oko. Ramondi pok ataje. Awach awach. Oh, iwach. Ah. Koro wadhi to. Omari gi Abong'o. Imosouka. Ng'awa? Yes. Imosouka Omari gi Abong'o. Mano ng'awa? Abong'o jakabwana. Ketnwa uru thum wadwa mielo. Yawa Movin Movin. Collins pesa. Onyuka. Kokidonjo Movin. Bwana ne Eli Toto. Kali. Eli mano be jasuba. Eli yeah. Toto. Ha? Karibu sana. Eli Toto Pos. karibu sana. Pos. Dakika achiel. Suba kendgi. Chogo nyachalia asante sana. Edoro Pignis, thank you so much. Koro wache. Collins. Let me take this juncture. Ja? Ja. Juncture. Makora wuoyo gi jaloka bwana. Ipani ipani en. Anawinjo ni jalcha. Ah, ah, juncture. Let me take this juncture to introduce her, no, His Excellency, Reverend, Doctor, CEO, BCD, GHC, ARVs, HIV. Mano to mano mar yawe. Collins Onyuka. Oh, oh. Wuod Kibigori. Wuod Kibigori. Magi, Ja class A. Daktari. Ja class A. Ja class adek. Kae to mano sawa. Ng'ad live. Watie. Eh, daktari. Pause. Ake kasewacho nyinge. Kik ing'ad mondo. Eh, eh, eh. Sijakata bado. Kasewacho nyinge. Tang'e gima datimo ka. Daktari. Ja class adi. Koro otime kok mari kende. Kawuono ung'eny. Ojiwe nduoko be nika. Oneno. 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 Chiega onyuol nyathi. Shida makori to kikel ne Collins. Aweyo baba. Mano wan mwanyalo timo. Oh. Wasetero mamiyowa matin. Wanyalo Upogona. pogo. Kwapo. Wanyalo pogo. Awinjo. Kadepo ng'ato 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 wacho kaniya. Kisumu licho. Ing'eni ng'ato nyalo riwore gi comment mondo mi osom kasto oneno kwa ng'ado and mano gima nyalo bet marach kabisa. Koro we wachak gi Obonyo wuod Chiga mawacho ni mosna uru nduoko. Oh. Kaw. Olivia wacho ni yayo mari. Omari MC Apilo to otiyo gi emojis apani nitie Big kaka up, ki mag big up, simbe big chande. up. Eh, Aaron Oweno wacho ni to ere link. Pok uyawo YouTube. Yani ime pod Ang'o ing'eyo. timoni? Awuoyo to in yawo YouTube. Itimo ang'o bed ne bona bed piny kacha cha weya gi Dika, weyo. in male koso female? In male kod An female. male. Wayawo ne An YouTube. male, ya, an- Ah! Movin Movin pesa wacho ni Jeff an koro aserito thumno maol. Bwana ok enwane jogi kata intro kende. Intro. Intro. Nitie jomodonjo late. Yeah, nitie jomodonjo late. Nitie jomodonjo late. Yeah, nitie jomodonjo late. Wachane uru maber. Koro gima watim, ji adwaro ji 10 ma share. To wanwo thumno kar intro no. Please, ne jomodonjo late, tap tu kar share, share, share the link, share the link. Bwana miwa link kae wadwa miel. Movin pok i share tiwuoyo ni ati wa idwa miel. Idwa miel ang'o kapok i subscribe gine, i share. Share gino mondi. Share. Aya, aneno kaendi wan gi Obonyo wuod Chiga, Nasesomo, Bantu, Eli, Mogan, mago jok man ka, Steve. Bwana onge joma oseshare gini. Aden wacho kacha ni awinjo awinjo Nairobi ngolo mit. Ah, in idwa chako thum to pok gi share. Jeff. I prepare. I prepare. I prepare. You prepare. Anyalo machako negi matin mondo gishare. Chak chak. Chak. Otile Nyabayo. Why are you two? Eh, wagona intro. Intro tene. Yadhi ambe ni live. Nyano machunya no yiero. Sauti juu juu. Wendani awero go nyako. Dole dole. Nyano machunya no yiero. Dole dole. Veno nyasuba nyamagunga. Dole dole. Nyadundi para herawa. Dole dole. Veno nyasuba nyayogone. Ay, onya uruka chama tiri yawa. Nakono Jeff, nakono Jeff ni Jeff okdwa timo no. Ji oseshare gini sani wan 103. Koro wadwa ni gini odhi nyaka 150. In fact ang'e ni joloka koro eka chiewo ng'at machalo kaka His Excellency Collins Onyuka wacho kacha ni abro timo kode kolabo. Idwa ne kolabo osewuok ni loka. Oh, ng'eni ng'ina manyo ng'at moro mokwongo, kare ne No, pull up, pull it, pull it, pull it, pull it, pull up. Chake. Pull up. Jamano, jamano, jamano. Amor. Otile Nyabayo. Hai. Soka muziki. No. niya internal Luo Festival. Wan wadwa kete ot. Ok en extra Utawala Festival. Luo Utawala Festival. Luo Utawala Festival. Bas. In live. Kendo maa onge gima onego kipango ng'ato saidi. Wapango Otile Nyabayo. Otile Nyabayo. Wapango Otile Nyabayo to ma Jaurutu to ma iluongo ni Enos Keto. Enos Katoto. To ma MC Nduoko to ma wan gi bwana ma be jathum bwana Don Camilo. Don Camilo nika to wan gi wan gi John Wuod Kindu to wan gi Owino Sipoi. Owino Sipoi wuod Alego. Kata Dhanjo. Ineno kopong' inyalo pano winyo maber ma tuo mar koyo. Twende kazi. Entertainment. Ne. We reason ka jo Angla nitie koro jomoko ma wigi ler wacho ni congratulations Jeff Wonyatanga. Tiji ler. Jeff an kata ka yudo ni ati ni odhi gi chiega congratulate tutauko kwa nikech ang'e ni gimotimo toka ler wadhi kacha. Ero. Kendo natimo gotimbe. Oseyaw YouTube. Aya, wadwa neno subscribers. Aya, ng'ama ose share kende iluongo ni Biko Bantu. Biko, thank you so much. Biko, thank you so much for sharing. Asante. Thank you so much for sharing. Thanks. Adwaro aketo link ni naweka link ya Otile Nyabayo. Tuwapin. Hapo sahi. Wadwa ng'iyo ni to 116 gi dong wanyalo dhi kacha to subscribe di chair. Sani, do pok aketo thum but nimeweka link sahi. Mtu akifinya. Kore kobedo created. Ama mtu asearch tu Otile Nyabayo. Ok dhi biro pin negi. Pin. Nisha pin. Hey, hey, hey. Manunga. Green. Manunga. Collins Onyuka wuri. Sorry. Ma Collins Onyuka wuri. Aneno ma Ramonde. Aklarify. Mato marga. Ko ayunge ange. Kama ange. Collins Onyuka wuri. Ngama pingi nga. Ayudo kijapo. Kawuono ma kongolo na. Tu mavero go wuoyi. Collins Onyuka Collins Onyuka. Collins Onyuka ratego. Collins Onyuka. Collins Onyuka ratego. Jal maoro twachamo. Jal maoro twachamo. Aweri nade ratego. Pesa ni konyo ngimana. Ayo. Subscribers. Subscribers. We are currently 156 plus. 156. We are subscribing for one and only. Nimepin nini hapa. Ndio hii. But pia italode dimanyo Otile Nyabayo. Nimepin hapo. Omari weka kukodi. But first subscriber. Adwa bedo the first subscriber. Joma wacho ni miya thum koro wadwa chako. Pok waketo thum though, but inyalo subscribe. Bas. Be the first subscriber. Ndio hiyo link nimeweka hapo. We are ready to support new talent. Congratulations to him. Awiko Jakabunde. Anachung ne kinyozi. Oh, negolia. Yeah. I'm gonna sound like enemy of progress. Ingena ne mai. Egine ne morgine ne mami boy ne. Mai juo. Mai juo. Mane kama chunju nitie please. Awiko min this Jakabunde. Asante sana for watching. That's a producer at Wema Records. Asante sana bro. For your time. And Men men bwana adwa bedo first subscriber. Aya. Men men Omari. Dwa volume, dwa volume ka. Dwa volume. Otile Nyabayo. Otile Nyabayo. Omar matimne. Aya. Ah, ng'ato osemiye one subscriber. Hey, okwongo ni. Ng'ato osekuongo na but I'm the second. Ah, amba bedo third. Aya. Sign in. Oh. Idhi gini ne. Adhi gi? Idhi. Ang'eni ing'eni gini chando ji te. Gini gini samoro chando. Nyisi koro gini timo kama dok chien. Yo ya jok mosombo gi tin nakony na karang'o. Idiyo link. Oh, tadhi a copy. Winji. Aya, koro de link. Kasto ibiro ka. Extra. To kele YouTube. To chwado kanyo. Akonyi koso akonyi. Otile Nyabayo. Konya. Mondo. But koro ng'ato nigi simbe kumoro gino timore ne kamano. Koro explain ne. Explain ne. Explain ne. Chaki explain. Account. Adonje Jeff Wunyatanga. Jeff Wunyatanga. Eh, anokadho login ka. Koro atang'ena nyalo yude mapiyo but koro wadhi e kamera. An ing'eno kanya dhiye. Ano kanya dhiye. But kaka ineno cha. Kaka ineno cha. Sawa. So, temane manyo Otile Nyabayo. Temane manyo Otile Nyabayo. Wadwaro subscribers sani. Kapok wawuok live ni, wayudo 100 subscribers. 100. Donge. Minimum. Ti subscribe tiketo bell. Eh, i subscribe tiketo bell. Tiwacho ni dan. Duoka duoka volume. Ma ok chudi. Ma ema dhi chudo. Ma oseoro gimoro ka. Koro di. Weura nyere anyera. Eh, simu nukelo don ng'iyo. Ne manya ne uro Otile direct kabe onyalo biro. Otile Nyabayo. Ji wacho ni onge. Ah, ok onya biro. Ah, ok onya biro nikech kore ka ogine. Pok waketo thum. Pok waketo thum. But link mwaketo no. Kede. To kele. Brown ema yudo. Onge. Nyabayo nitie. But odhi gino onego bed ni pok wayawe sani. Kore kwa yawe anyway. Koro apa niya, no oningo tim niya. Dhi e channel adwa koni gima imbe kia koro. Mondo akoni kaka yore. Dhi e channel no. Dhi e channel no. Ti iket clip moro matin mono mak kacha. To indik niya, mono mak ka mono jama chomako cha. I upload kanyo to indik niya ni YouTube Otile Nyabayo. Utawala YouTube test. Utawala YouTube test. Koro gimanye gi gino. Koro wamaka maka sasa ni. Koro mak giketo. Dembe wadwa miyi nying mimanye go mayom. Mak video bwana. Mak video ang'e ni wiyi wil gima idwa timo. Subscribe. Ok ginya subscribe pod wagirito mondo giyud title. Yes, subscribe. An ase subscribe dong ane tuno. Dedi link. Koro waketo thum sani nikech koro kwa wadhi mbele. To wadhi wadhi le. Kama ngono waketo thum gi ka gi kanyo. Otherwise nashukuru sana. Nying thum idhi luong ni gidhi gimanye gi nying thum. Veno Nyajogode. Veno Nyajogode. What o drop now. Yes. Otherwise. Yes. Agonu erokamano maduong' kuom subscribe. Kamano berna mang'eny. Manyuru Otile Nyabayo, title mar wer Veno Nyajogode. Wuoyo ema chande but ong'e wer. Yes. Wuoyo ne ema ni silo. Wuoyo to magwa MCs. Kamano ing'eyo kore kachako gigi. Abiro tok ndalo moko kama to koro an be an ng'at moro ma koro nyalo wuoyo speed moro. Kaka ng'ani nopuonja. Bas. Thank you so much guys. Na Mungu awabariki sana. Good night. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa ma gin 07 11 92 32 74. Bende inyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. LTN. Luo Trending Nation.